live chenro mar kuku mar wacho ni chima kawuono ni en wuok tich tarik 20 to kod adek odiochieng' ni mar abich kalo fare to kod pari kod achiel aboda temo pare mondo mi amake maber ni odiochieng' makawuono koso kendo makawuono ni nyinga en Haron Otieno chen wendo mari en migosi Leonardo Oriaro Mwashemo Lido Central Alego ward manitiere Siaya County kago mbako che kopogro achiel kuomgi en lawyers okili kama loko mara mapar ga bich masani koro chung mondo mi dhir ywak mar BBI e doho mara ywagara molo chutho moluora mondo dinga ni Kisumu kairi maromo gi MCs jotelo kachiel koda gi kweyo liet mar siasa mosebedo kanitiere e gwenge makaluo nyaka ne baba bikende koso joge kuma genje nyalo neno ni sane wariyo gi maduong' Madaraka Day mondo gibedi kod kwe koso ang'o matimore mondo chutho Bonchari by elections ODM party no yombo kata kamano UDA no nyiso gi buru no lose joma no kalo chien nitiere moko mathoth manyako chako dawa goe mbaka kendo weche matiyo kod police mang'eny mokalo kachiel to kod mine madwaro mondo yiene gima kizungu luongo ni polyandry kata mana 100 obed kod chuo mang'eny. Chief Justice machon David Kenani Maraga ochiwo poch gi pake ne Martha Koome mar bedo kaka Chief Justice manyien e piny mar Kenya kairi mano mar adek to katiwa ndero manyien e Kenya ka. Mheshimiwa idinade jibu aber mailo ya godo weekend idinade sayo time aber yes bachopo kawuono. Chief Justice Migosi David Maraga former Chief Justice ochiwo poch gi pak ne Martha Koome kuom bedo Chief Justice nero mar adek katiba nero manyien ang'eni nasi penjo nyiri kata kamano macha na penji kane podo geta pisi to masa ni kora penji ka en ya kom osechamo muma Justice kata mana judiciary ne ndo maber koro miyo motelo to miyo bende lo bang'e moro mwadhi bedo go historia ni ng'ama miyo kuongo bedo lakini anage to mang'eny samoro kata Paulo bende ne ng'adwe ng'ut jo Kristus koro kano yudo niluongo ni Saulo kano yudo batiso luongo ni Paulo koro ne Paulo ema koro miyo muma nitie nikech ndiko ariyo wi adek mag muma manyien wach gin na barupe Paulo miluongo ni epistles ka so an gi geno ni mama no nyalo lokore an kode gito no nyalo lokore mondo bed dhano mondo bed dhano nikech en gi midhiere ni nikech koro en midwa rite no do lewe wachango adi makene ni ngata nitiere kod midhiero kata mana inibet kar kae niri te joma pogre kod ye pare kuku mar wach te joma bende siro pache kuku mar wach koro kata mana an te joma pogre kod apare kaka tayo chendo niri ngato ka ngato okwan perfect gi dombogo ing'eyo nitie ma monyuol go ng'ato to koro nitiere dholuo mar tich inyalo bedo ni ing'eno nego bedano gikwage iwacho no iluongo ni taasisi kata institution ok idhi kacha kaka in samoro ng'ato tera agenda ne mar ode magulcha otere tije ineno kanye manya bede gi luoro ni nyalo ti kode oti gi komeno mana kamuma moro wacho ne judge ne kuom ng'ado tong' piny kumayo joma maonge nyalo ngero umayo chiliel tong' mar piny udok ne jomomewe jomodhier mama no koro nego tigi tije gi paro ma Nyasaye norege komeno mondo okonyo Kenya jokenyo moko kik odog nyako chiel koka loch nanga ma uru otelo na chelo ne executive. Mheshimiwa ng'ato bro ng'iyo to neno kagima Martha Koome ng'ama jo Kenya mathoth samoro ne okung'eyo kata kamano samano biro para manyimi niri mar manyo komniri jo Kenya mang'eny anyano chako timo nonro mare gi sigande ma jo moko mor kode neno ni onyalo tero judiciary kamoro nitie gik moko ariyo idonje tijno nade ne nyinge no tero na nyinga achiel ni bunge mondo puodho otene nyinga achiel mane otemiyo uru moko nyinge mang'eny makatibo yie no nyalo chwal ariyo kata ng'ata achiel no amo mitero ng'ata achiel wang'ne to pilitero ga mang'eny namba mar ariyo ang'o mi Maraga no mor kaunter ng'ata achiel anti gimo madwa temo wacho ni ineno ka jalweny wadwa Professor Makau Mtua negi temo dhi doho mondo nonie ndi bed nade mama ni noyudo max adi nikech gige ng'iyo max kose ng'i max wacho ni eskara noyudo max matin jomoko noyombe to kori wacho ni ng'ama dichuo bedie mano miyo kawo ga nyingi ariyo koro kata ber mano ng'ata achiel oyombo tichak ing'iyo no waketie ng'ama miyo koro kero yiene wekta ng'ama oyudo max 90 max 80 to keto max 70 mano ne dugok maber to koro joka nodhi do ndwa ng'iyo nikech wuodo
imbo cha nenre ne owuok maber giko ne yudo kako makoro mie mar do mar apil cha koro kendo noyudo max mang'eny koro make majo kendo ratiro mag dhano kotele Professor Makau Mutua ne dwa ng'eyo no ogolie interview manyogi timo no nikech mane public participation. Kizungu moro wacho mheshimiwa ni first among equals, manyiso ni ng'ama otelo e jok maromre to nyalo bedo third among equals, namba 3 e jok maromre. Wacho ni kuom luor mwana godo gi mheshimiwa Riaro we wakelo telno lakini gima nitimo nieri to ne waromre kode e gima ni wacho nero samoro mano no tiyo magina ni o jogi ne romre te mano to miriambo to gikaw machien katiba mathulo te wacho jo piny nyaka bede gi nyong'o ng'iyo gima dhi iye kanyo. Yes. Eno kaka ni wacho no yaw savo ne kaka ombulu akwanore. Yes. So mae be idwa no ng'ento max ichiwo nade kanye minyalo ng'e ng'ane ne ochiwo max ni omiyo ng'ane tiwacho ere ng'ama oyudo mang'eny. Okay. Nikech gin joma timo page mopogore ting'iyo ni joma ng'ane kuom jogi joma mochiwo max mang'eny mane ma wadwa ng'eyo ok en ni yudo tich yudo go tich be muhimu ka ilose gik ma ing'iyo ma udwa neno nyong'o mondo mi uneno yudo tich e yo machal nade. Jakom moluor Raila Amolo Odinga Prime Minister machon ketelo mar ODM obiro Kisumu kaeri mar ng'iyo kaka gik moko dongore o wuotho e sports ground kawuono o romo koda gi MCs kendo iwacho ni obiro neno ni oganda loso e duol achiel. Un joma nade manyaka jakom kende live chelo mari mar kuku mar wach mheshimiwa Leonard Oriaro gogolo mbaka weche mathoth opogore okoni en gi to kuom Martha Justice Koome ma en Chief Justice manyien e Kenya ka irse ma jomoko e Kenya ka to puoyo kendo pako ne wang' ni Kenya yudo Chief Justice maber mabro ringo gi wuoche dero manowe kod migosi David Kenani Maraga. Owacho ni ber mondo mi yaw gik moko mondo mi ng'i jakom Raila Amolo Odinga santiere Nyanza kaeri mar ng'iyo gik moko ka bende dhi kaka gidwaro kachiel kod kelo kwe e wete kachiel gi nyithi ot mayware. Mheshimiwa ochuno nyaka baba bi mondo kwe asega wacho kinde duto. Yes. Ni owethong' jakom wan nyithinde wan mwalungre ni wan dhogege onego wabed watek charge kata dhok moko mokwa maber idong' dhiang' achiel kosegonye to telo to modong' luwe gi dhi kata mna modho kata kwath kilometers 110 gi wiye jogi dwaga nyiso wan ka jakom onge to koro dala ma jakom osegero higni mang'eny ni dhi podho nyaka sani pode ma gitemo ga nyiso oyo gima utemo anya wacho ne iwa ka. Yes. Nitiero njwaria mamiel adojo miwenene momiel to kragin magiusowa. Yes. Jakom onego mi thuolo mang'eny mar yueyo samo bet ko yueyo cha. Yes. To paro kako dwa konyowa. Yes. Nitie moko ma nyaki go e break to sami go break nyako bongo tiyo sama jakom onego bed ni ng'enyne obeta kar kende koparo onego bed jakom biro kawuono be gibiro brege kala papla gi iluongo ni Air Force One akiana kono cha gi owadgi nikech gima jopiny penja ni oboke ma kawuono wacho ni jakom nowuoke juma achiel mar yweyo Malindi to biro e juma achiel kendo mar wuotho Kisumo mar kelo kwe ng'iyo ni gik moko ni kare kendo inspecting uchako duoko jakome olo mane ntiere chande mane momiya natha dag mano telo maticho tamo momiya dag mano jakom onego bed ni imiye briefs to gima mana ka koro samoro kata mna min ot nyalo gona sim to nyisa ne en kama mi wuok ne dhi dwaro cha kik chandi kora sante unada koro kitagri ni polo ne dhi galie on to bi wacho na dir mane kamo ne gwa ketie jakom nikech aka odwa wacho no wan chaos kata mna doge chak mag jakom maga kamo watek charge on his behalf to amiem na update odhiambo sakasa to ka en nyako bione to nyiso ni nitiere okak moro kacha cha be paro ne jotelo ma Nyanza kata makaluo opogore e paro ma ka jakom okoloso kode kata okobiro ani leo jakom ema ng'iyo ga mokwongo. Yes. Kata mna mane wan Siala Resort romo chanen mar joluo riewre osekawo dweche 3 ka jakom noseloso nwa bede obwongo achiel wasom lewe to pod nyako duog noriwowa. Mano nyiso ni wan jaluo
tan gi to gi joluo wetena. To koro dhodi mamoko be mane ewa ma koro be inyalo wach ni joluo. Koro nyiso ni kara wadhi kere machalo nade. Iwinja? Yes. Nikech nitie dhodi mang'eny mane ewa ma en man koro nochake nying jaluo, to ko jaluo, to kochak non mathuth to gin wan. Ma be iyudo ni gin be giwacho dhoggi mondo giwuogre kuom bedo jaluo. To kapod jakome ma pod duogo riwa wan joluo. Yes. To kra dhodi moriwore ewa mawacho dho ma be koro gin joluo, to moko mok wach dholuo, mano dong' nyiso ni en kido marach. Ka ilose kido marach jaduong', ineno ni un kod kido marach. Sani eri koro udho yuagru ne utinda molo orengo nyatie mondo mi konyu ikoto wapit nyoche ka ubayo gi kite ka politically. Hold on Mheshimiwa Monde, udok irgi mo yuak mondo mi koro gikonyu kendo koro gin mano gwegi cha emudwaro gi joma ne gwegi koro onge frontline. To moko kuom gi gin lawyers kachiel to koda ka gi Madaraka Day ang'o monyiso ne Kisumu County. Nyako kawo break jaduong' live chendo mari mar kuku mano wach Mheshimiwa Leonard Oriaro onyisa ni Haron jogi e kimoko kuom gi gin njwaria mowacho wach nero moko winji dibed ne gin Mheshimiwa Oriaro bende gin njwaria nikech ne gibalo kod Migosi James Orengo Nyating kachiel kod Otiende Amollo to sani gidok yuwa literally ka gigo chongi piny bireswa BBI podho. Lawyers gina 15 jakom tire kod lawyers 8 ker tire kod lawyers 3 AG nega 2 IBC nega 2 ang'omi mag jakom ng'eny moingo mag jomoko gieki dibendi ginieri en musik jakom kolwato tabune kodhi mabeto ber mare live chendo mari mar kuku mar wach kama penje penjo otamo jomoko penjo. Machingi tilo Mario mar chendo mari mar kuku mar wacho di chima kawuono ni ing'eyo ni kaen wuok tich ka wuok tich to ago mbaka koda kagi Mheshimiwa Leonard Oriaro morito Central alego kaka MCA mare awe ka penji ni uno njware koso kun Mheshimiwa okudwar ng'ato kawuono kiny to udware muyuak mondo konyo. Ano seche moko bro chora lose lawyer. Ano kano njware to komuono jok moko bedo njware mano ratiro margi. Jo din mar Islam gimomora gago nowacho ni kiseamua ni dwa bedo jakuo bed jakuo nyaka chieng', to kiseamua ni dwa bedo ng'ama ler bed ng'ama ler nyaka chieng'. Kikikikgi gikone to bro bedo mna ywagruok gi $1 kamano. So ano kano njware. Okay, ang'o miyo okay onge jomoko mane nyalo chung wach BBI mpogre kod Orengo go Otiende? Apana naseloso kendo pod aloso kawuono. En kosa maduong' ni joma onge korgi gatachgi ni chung moko wacho nyaka ni rute machulo nego Orengo kalapapla Otiende Amollo kalapapla kod kajaji jirani wachao kongo mogeni nikech wago siasa mag nyai dala. Ng'ato dwa ni kinyo dong' nen monen koro ng'acha ka gibet idwa no yud samiti ko gotunggi. Ne en richo maduong' kuom kata na en richo maduong' ne piny mangima kod Kenya. Ka jomoko luongore ni koro jotend luo ni loso gi jofwambo gi keyo ka gigolo paro mopogore gi mago wakinda dekgo. Kendo ni ODM marwa ni jakom mar party loso no thegore gorengo gotienda Amollo go kongo mogeni. To jok kaka emondiko report mosomnegi e od bura mar BBI to chik to wacho ni kata okadh report kata okadh to gino dhia referendum. So ne kosa maduong' e mbele Kenya nikech yala gima ne waloko wach BBI gir joluo. Tera penjo moro jaduong' ni to bende ng'amo nego bende ni loyal e party ng'at ma chung to go koko oko koso ng'at ma samo weche tek tiri ngidire koso loyalty test mar party nego bende ng'iyo nade? Ing'eyo nitie jothum. Yes. Kod jomiel. To samoro ng'ama ok go thum ok miel ni karawat ene mone uwinjo thum kata miel moingo ng'ama miel cha. Wathoro keto joma miel zaidi okoka ne magega jotelo. To akoro joma kana nyalo wecho ni report kisomo ripode mosekalo mag bunge mang'eny ka wati bro yudo ka jok manie wene betho emo close kati bunge
to kochungo loso to nyise ni bende piny loso ikia kaka iloso ndi kaka ichano wach mana ka dogo bende inyalo bedo gi point tichano wach marach emomiyo dokta ka jok ma joratiro ema seche moko itueyo nikech ok opango lewe maber e mbele jaji mondo mor jaji oko waka onjuare maduogo gunde nopango wach to wakoro piny omoko ka koro sani piny omoko ni ok iwinj duondgi mane matera penjo moro mheshimiwa wantiere koda ka gi lawyers 15 machung' madhi kelo ne BBI neri e kodo mar Aywagra 8 kuomgi owuok koro ka jakom ker ogolo 3 waneno ka AG Attorney General ogolo 2 IBC ogolo 2 dibeni gini ren gir jakom makadhi maber to mo ni marach kuom kinde mobiro sampuli wa deko madiera en mar jakom magina borogi e wach nyathi miluongo ni BBI nyathiwa ni jakom ema nokele koro kosekele to koro jomoko donje kelo gi ker wach ni historia mar kedo jakom ema kedoga koro en mano samoro dwaro jowadgi mondo ochop waloka cha manen kanana cha makawuono ituodho gi ni BBI kan gir jakom adwa wacho ni gino en gir jakom to koro nyako dwaro wadgi makonye ting'o mheshimiwa ang'o miyo lakini nyoche kane wacho machiegni ka ni BBI en gir jakom to kod Uhuru kawuono kodong gir jakom en gir jakom kikwawuondre kedo mar Kenya kata mora jomoko en ga ni bul mit ka ji duogo joma tine mane dhega lwen jomodong orito otho gin magidhike otho gin magibrogo siganda mar kage pakore no kore kogonda molwanda magere ko king'eni ng'acha ne nitie ng'enji gin jokedo ng'enji githoro bedo jopamo ka gik moko beyo so wach mar kedo ne Kenya joko ginga emosebedo ga mbele to jomoko luwogi kata maebe nebe jakomo kombe kokelo mosruok okotur Uhuru dikoro onge loch mano tadwa wacho ni kawuono dikoro no loch ni nosega potho so gima dwa wacho ni in short wakinde jakom ng'eny nikech gin magin gi agenda mar piny to nikech nyokoro ka jakom dhi mbele to luongo jowadgi ma jowadgi no Uhuru no nitiere kier moro modhigo bet nikech mokwongo doho yudo no Uhuru oketho chike mapok nodwar nyaka nene moko nego bedi office nyako bed gi joge madhi reso ne mna kar richo momiye ne minyagole loch Attorney General bende en achiel kuom Attorney General maonge kore gatache ma tiche manoyudo tich okonwang'e koro en bedo dhi reso kare mondo ler nang'o ne nogolo ga advice maber IBC bende niga achiel 2-3 nikech nitie moyudogi nikech tij IBC ochiko wacho no konego bed ni puonjo gi tich kora penyo mheshimiwa ipati ineno ni lawyers 15 gi ok gidwa kedo mondo BBI odhi mbele nitie moko madhi mana geng'o such ker mar jakome madhi illustrate kwa mfano kiwacho ni jopiny ne onge gini kama mane kama wadhi kele wakinde jakom nikech nowacho ni jopiny no kogomba ke gini adiera makende mokwe bi wuondore en mna gwenge wagi ema ji nowuoke motegno gwenge mamoko no ni chife masamoro ne telo koro kanye mane odhi ojuk go Uhuru kama chacha ka ilose duond jopiny kata ni duond jopiny ne onge odhi ojuk go Uhuru UDA wacho ni gine duond jopiny kendo gimadho ase wacho ni niluwore gini samoro par ka ni guro Yesu sechango ji mofuni oneno Yesu Kristos koro chopo diochieng' mar Ruoth Pilato dwa thego kaka kore wacho kan ker koro gonyo jok momak koro jok momak ng'eny moko ne bedo mutiji kaka Yesu Barabas macha bene Yesu kod mamoko koro ng'eyo nikech jopiny wigi owil ni nyomigi ober Yesu Barabas oturo mutiji bokelo ne gi kwalo gik mokwal gi chamo ka koro Pilato penjo no wagony ng'a nigo na Yesu mane Yesu Barabas wigi owil gi Kristos mano e kama chalo kama wanetie mayot mondo jo-Israel wigi wil gi mbima Musa golo gigo Misri baka Musa nie wigo loso gi Nyasaye to duogo ka ido kendo gilamo Baal koro Musa en ng'a kar kaeri to jo Misri awacho ne weche kedo gi nitie joma dwano donj kachacha
ochopo dwachgi. Be yie ni UDA biro matek no bugu kaka ODM? Gigi duto biro nikech richo manomako Uhuru. Okay, to kuri yie ni UDA biro matek jogo Uhuru ema uore. Jogo Uhuru ema uore. Mheshimiwa kata Kinyo kisi. Kata ODM uore mheshimiwa. Kata ODM uore. Joji kugweru kaeje mheshimiwa. Jomoko bende sani we udonje party mar PDP. Tapenji. Yes. Dong kata mnolayo kichiele to tama bebebe. Koro mago to wat tamani masa monya buogi biwe mabe mudho layo mise muodo iwe ni muodo kidi. Wache ni seche moko nyalo mudho lao mani se muodo miwe ni mudho kidi seche miwe ni mudho kidi. Nyisa dakika modong mondo mi atiek chenro mari mar kuku mar wach. Mheshimiwa jomanye dende kata mine dwaro mondo yienegi gima kezo ng'o ni polyandry kata mana bedo gede chuo moinga chiel. Aduoki penjo no katieko wach mar wakinde ka kama kende an go geto. Yes. Ne kata mna 100 jogi oko yedhe wakinde gite kuom juma ng'eny go mondo kata ng'ama miyo bende. No, mine nok dwa. Lande ga bonde aka joti ma piketa. Well, waduogo kama. Yes. Penyo sebam. Muma Ecclesiastes wacho ni mineno ni nosega nene tema kendo inen eba koro onge gima nyien mano kisomo Ecclesiastes mobi ang'e matin. Pare kane Nyasaye ketho Sodom gi Gomora. Makoro Abraham ng'ama ne ler to tetea ne Nyasaye gi jo malaika no wena owadwa Lot. Gigi nene ntie to kende magiduogo. To koro sani giduogo gi mbi mar telo mar wakoloni machon mar Ulaya. Madwa wacho ni pesni donjo ana wuoke civil societies riwruoge moko mag sirikal sani kama kelo pesa en mag riwruoge moko mag sirikal ma pesa wuok Ulaya, pesa wuok Amerika, mondo kaka Amerika nigi tabu go Ulaya ka Kenya bendo bed machal kodgi. Neno kaka gima nomiyo wadwa cha wuod Obama notemo dhiro ni chuo gi chuo kendre. Mabende dwa wacho ni kawuono dhogi bro moko kan Kisumu kama ntiere ni ng'eny chuo luwo chuo wetegi, mine be luwo mine gi nikech nitie pesa ma giyudo kae. Piny Obama. Lai, chenro mari mar kuku mar wach seche moko ka weche tek ahinya. To dhi e muma inyalo luonge ni Pastor Uriaro Nyarwath ohingo sero. Kinyo kamera nitie wach mari mugik jero. An gima nyalo wacho ni ma kedo mar Kenya to wawene Nyasaye apaka mang'eny gi kik wang'i ang'iya kamano. But wago chongwa piny mondo Nyasaye owinjwa. Kamoro ma ka ng'ato dhi ninde ode ogo chonge piny to lem mondo kiny wachiew maber, Kenya bi obed maber, gikone manyien onge, machon bende onge. Bende pod en jaked ratiro mar oganda. Ang'o miyo tire gik moko matimore e County Assembly Masia maling'ling mosechako winjo to pod oling thi pok owuoye. Mano biro juma manyien live. Obro penje maonge luoro nikech kairi e chenro achiel keni penjo tilo penjo motambo jomoko penjo. Elo jidiro tamu chenro ni bedo kare kochakore kumwendo na mapile kapile. Mheshimiwa Lina Duiraro erokamana ahinya. Okukao kanyo mheshimiwa ni joma kaji biro kairi di garama gitemo ndo bibi erokamana ahinya duo. Kachiel koda kagi senior producer mara head of technical because Zeru Babel. Asante sana Wuri Kanyada. Kachiel koda kagi Sara Ugada to koda kagi Kebo Jonathan. Dudote mangeni cheneri obedo kare. Team Lolo TV dudote. Koda gi joera mag kuku mar wach ema omiyo wabiro kapile mondo mi wakenu chino diri nyinga en Haron Otieno. Lolo TV gini en marwa. Amen.